secure. Onge mar kuonde reso nyithindo moroch ratichgi kata rescue centers e kaunti ma Siaya en achiel kuom gigo mosenyawo tim makochno e kaunti no, kendo ni mar koro chuno nyithindo makamago mondo med dak e mier gi jogo marocho ratichgi. MCS ma Wakeini e kaunti ma Siaya Boma Bull ma Siaya Women MCS Caucus koro okwayo tend od bura mondo kal paro mar chik mar kedo gi lwenj kit chwech mageto neno ni kaunti no bedo kod kuonde reso nyithindo makamago. Jotelogo nokwedo mokalo lipode mag nyithindo moroch ratichgi magiwacho ni medore piny maru ka koro gikwayo doho ma pacho ka mondo rutimo nonro e wi lipode mag yanga dieri kendo neno ni anyuolago oyudo ratichgi. Ne giloso e skund primar ma Simenya e kinde mane gihingo juma makende mar rito ler. Maricho gieki oketo gi matek monyiso gi ni kiyawo dhogi to wanegi mokitang'o negi pala. Koro mondo gibed gi winj ni gintiere safe, wasewuok oko kendo wadhi wuok e yo matek kabisa mondo wabed gi safe space in Siaya County, wabed gi rescue center ma nyithindwa gieki nyalo ringo ka jotie. Ada kwayo the county government executive wing, especially the Department mar Education, Youth Affairs and Social Services, onego watim gik mang'eny to kendo wase reach out and we are still employing on you. Tafadhali wa expedite the process of doing an MOU with the national government mondo wayuda space mwanyalo loso, mwanyalo come together mondo nyithindwa gieki oyud kama ginyalo konyre ka wantiere gi tabu. We are putting the men on notice. Wawuok ni if you defile a child, yani gisani ok en nyiero, ok en tugo. We are going to arrest people, we are going to prosecute them. Sani ntiere court Siaya wadwa ni otweji mondo wach ni orum. E thuolo mantiere sani ni wan oko kabisa kendo create awareness. Watemo nyisogi kod kaachiel gi jonyuolgi e barasa. Nyithindo waromo e skul kaka sani wan skul ni waromo e buche mopogore kuloso gi jonyuol e kaka bed ni irito ngima nyithindogo ma mondo kik bed ka gidonje atari machalo kaka mano.